Nyakora moke juango ya oreki machiegni wantiere karka chenro se chopo e yamo achiel ka chiel ka koro da koni ni ginto gin gik mage ma waluoni kendo wami peko kinyi makawuono adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar moke nyaka sango ada mana koni ni nyaka sane wada bage yo machal nade en twak matimore sikunde okorang kanyo ni entiere tat somo kata entiere primary kata ne secondary magi gik matimore jok moko seluongo gi nyinge mopogore opogore oganda matindo mantiere sikul donjo e osiep kata winjruok mar osiep mondo mi oyud marks mare makare e kinde ma entiere e sikul gigi timore nang'o nyakora moke juang kaona gi jopuonjre ma bende osetieko somo mantiere e sikul wada winjo ne sigana ma opogore opogore ka gigi timore e sikunde mokwongo japuonj mora mora ko yud ni nitiere osiep gi nyathi sikul onego bed ni oweyo kata tich kata ichunge tich gik mage timore en mana arrangement wacho ne local arrangement gigi timore ga nang'o kata gitimore universities wa gitimore TVETs wa gitimore e sikunde mag secondary moko dhi nyaka primary mana mondo mi giyud marks to ka idagi ngima bedo nade ngima bedo matek ahinya ka intiere sikul tono dago mbaka kanyo koro moke juanga mi wenda thuolo mondo mi gimosue mana mapiyo piyo kato bang' wadonja twagni wawinja ne kane oganda to chomo kanye kod gigi duto kama wantiere mokonyo kora moke juang wenda ntiere ka rwako duto ni machiegni Ramogi TV okinyi makawuono cheno mara mbaka oromo uchiweyo makare donge aya kora chaka gi buta ka angi ulde aula ni to iwacha nyingi kama nisome gigino ma itimo sani ponono mano kan mi thuolo mana dakika achiel duto mondo mi ang'o tieki nyinga en Wycliffe Oko nasomo e mbalariany ma Moi gi sani asetieko to arito ka wanyalo timo graduation kata oweyo koro gikinde ni an oko lakini kanye kama nayude tiegruok mara erokamano ahinya otiegore wechego mag fwambo Wycliffe Oko erokamano ahinya kama chielo aro kini machiegni Tifino an mokwongo adwa moso nyikwa Ramogi noyawre an iluonga ni Tifino Gweno an e country director mar Africa Passion and Art Awards kendo an e jaked ne ratich nyiri erokamano ahinya kendo kuom thuolo mar biro Ramogi TV telo machielo mondo mabeda ne kod twak achiel kachiel Quinta oyawre mose nyakora Ramogi juang kama entiere manya bedo thuolo ni mokwongo biro Ramogi TV kuonge kata dala bende kanye mos gie sane nikech kan twak omakre matek ahinya winya wil machiegni erokamano kuom miya thuolo ni mondo awach nyinga mokwongo adwa go erokamano ni Royal Media Services e Ramogi TV kaindi gi jata chenro kuom miya thuolo ni nyinga Agunda Quinta ajapuonjre e Mount Kenya University sani atimo Bachelor of Science in Medical Laboratory Science ane hika mar ariyo anya Siaya mawuok Alego Usonga amor kachope twak makawuono ni erokamano ahinya chano wacho yo makare ahinya kane pok ibiro neno sigana mar Musa Juma kano kele inge jothumbe wa mano jadala udonge jo Alego Usonga joma kwacha ahinya kora Ramogi juang buko na ben gi talanta mar wer koso en gi were mar weche mag thieth erokamano ahinya Rex mose oganda luwo kinyi makawuono erokamano ahinya migosi Cleophas kume nyinga iluonga ni Rex Omondi Raymond aja Siaya mawuok Sidindi kuom sani ane mbalariany mar Mount Kenya University Law Campus mayudre Parklands to kendo adwoko erokamano maduong' ahinya kuom miya thuolo ni endo mar bedo achiel kuom jogo endo madhi twak e twak ma wan go kawuono ni erokamano ahinya mano japuonjre mapuonjre bedo wakili koro ng'eyo kaka chano weche onyalo penji kanyo penjo ma ipenje court nyoro ni ati mano law koso mano ok law to dhi koro ni mano ok law to mi tiende nang'o erokamano kendo machiegni Ramogi TV Brenda oyawre kendo imosi oganda oyawre ahinya Cleophas kuom nyinga en Brenda Obura nyanya kach Kabodho nasomo e school miluongo ni the Kenya Institute of Mass Communication gie sani an jafwambo kendo media analyst at Real Analytics nyakora Ramogi juang wantiere ka achiel kachiel gi welo duto kama nitiere Brenda machiegni ahinya Kisumu koro bende nitiere iye kano bedo gi kibaji jo Kisumu to koro ne kanye ka jo Siaya wantiere godo ka achiel kachiel wada mana chako twak akiane ng'ama kawe mokwongo
nitiere osiep mantiere kind jopuonjre kod nyithi sikul. En gino matimore sikunde. Usewinjo sigana machalo kamagi. To bende ponono osechoponi. Iwacho ni gin weche machakre mana matin. Nitiere jathuolo ni Omondi Wuod Ombei wero kanyo kwacho ni sero tek. Sero ne bedo matek nyaka e sikul koso bedo mayot ka gigi bende osebedo kae katimore achiel kachiel. Adana chako kodi Brenda. En gimoro minyalo wacho ni timore kind sikunde wa mopogore opogore bende isinyo sigana machalo kamagi. Sero mantiere sikunde mitimo gi japuonj titimo ne japuonjre. Ingeni ka wawacho kuom adier gima wadwa wuoyo sani ni en gima timore. Ok dang' wawach ni ok en gima timre. En mana ni mondo mi yud jal mowuok oko mondo mi owuoyo i wach ni ema tek. Lakini nitiere kinde moko miyudo ni japuonj nitiere kaka odwaro nyathi sikul mondo mi o achieve 1 2 3. Mangiso ni japuonj sama dwaro nyathi sikul ong'eyo maber ni gimotimo en ataro mar chik. Odwaro ang'o? Nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka. Japuonj nyalo bedo kata nodwaro ibede group discussion. En ang'o matimore e sikul? Samoro nikech ng'eni sikunde gi opogore. Samoro gima otimore Kenya Mas ok timore Mount Kenya University, to bende ok otimore UON kata ok otimore TWAK kata Moi bende samoro ok ang'at ni ok otimore kata kotimore. Ingeni kaluwore gi twak marwa ma kawuono, wawuoyo kuom bedo osiep japuonj e yo moro ma kadwa na wachi. Koro ingeni e skunde kama wantiere nitiere jopuonje ma dwaro nyithi skul mondo obed kod gi osiep. To bende nitiere nyithi sikul ma dwaro jopuonje mondo obed kod gi osiep. Koro ingeni en two way. To be thothne wayudo gania kiwacho ni ji bedo osiepe gi japuonj mondo mi oyud max. Thoth ji ko wach makamano to pachgi biro ga kuom nyithindo manyiri. To kawuono daher mar wacho ni ka en wacho osiep mane kind jopuonj gi nyithi sikul, gini en both ways. Inyalo yudo ka nitiere nyathi ma wuoyi matin moyudo madam moro e skul kacha. Oneno ni mane makoro nyale, mane makoro berne kabisa. Emo nyalo neno ko bet go nikech after all ingeni kidhie moso mbalariany kacha. Nitiere benefits mo biro godo wakati ma iyudo ni ibedo e achiel kod japuonj. Nitiere gik moko ma ibro yudo ka dhini maber sama in kanyo. Lakini gimora mora ma watimo in the end ingeni nitiere ga gi repercussions mage. Koro sami timo gigi ing'e maber ni chieng' moro komuomi tineno matek e skul kanyo. Ero kamano anya. Wycliffe, abiro iri. Iwacho ni itiegri mbalariany ma Moi. Sigana ne ochal nade? Osiep mantiere kind jopuonj manyiri gi machuo duto kama gintiere kaka. Gima nawacho ma en gimoro ma yo ma nyithi sikul nyalo lere go maber ne jopiny kata ne jonyuol bedo ga matek nikech thothne en gimoro ma kata iyudo ka mondo yo minyanyori go e lela miwach ni anto to japuonj ni dwara to samoro yo mineno go japuonj ne sikul kata management ing'eni ji ok par gima chal kamano. Koro en gimoko tach gima timore en gima dieri. Koro gini mana kaka Nyaroburo wacho gino bedo ga kama samoro amora ma nyathi sikul obedo osiep japuonjne kata obedo osiep staff member ng'at moro maduong'ne obiro ga gi package moro iluonga ni package. Koro sama package obiro to package ni uting'o samoro inyateri out matin, samoro max moro be samoro kani jiwori itemo to igo di to ndiga kolokore to nyalokore nyabi moro iloko wiye obedo maber. Koro bedo max moro monyuol kokalo kuom hera ma un go ni. Koro en gima timore to jok manyawuok oko mondo wache malong'o onge nikech kata okenge moketi mondo jok ma gino timore negi e yo moko winjore jok moko dwa nikech inyalo yudo ka japuonj dwaro nyathi sikul to nyathi sikul ok oyie nikech obiro otimore either way. Inyalo yudo ka en nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako. Ponono no timore kamano okenge moketi nitiere ga aparo ni nitiere ga riwruoge mopogore opogore nitiere ga campus mitu apano ng'e en riwruoge ma ochalo kaka movement mantie e mbalariany karibu tema Kenya kaendi. Apani ok Kenya kende. Iyudo ko okenge moketi samoro bedo matek nikech nyaka kali okang' mokwongo mar ariyo mar adek mondo ine ka kichopo michopne ne tend sikul kata jok mowinjore jok moket kanyo mowinjore ugo report kata uchiw report machal kamano. Koro en gima timore lakini fwenye ok yom. Fwenye ok yot en gima timore.
Quinta ochal nade sigana ma isewinjo nyabedo ni gipogore kuonde mopogore iparona kanyo ne kawacho skul ma Brenda osome oseparna kar kawacho ni be Kenya Mass ni mano kama Deno nyakime deno nyaka keti the Kenya Institute of Mass Communication gima sigana ma Moi be nyabedo ni maik mopogore kata kuonde tiegruok mamoko en sigana misewinjo ni inyawacho adier ni entie ni gima timore. Ahero kamano kuom miya thuolo ni kendo awacho ni mae en gima timore kendo en gima dak wawuondre ni onge to Hera gi japuonj nikech mondo omi marks onya bet gima ber to kendo en gima rach. In kaka japuonjre mabet osiep japuonj ibo tieko ti marks momigo ing'eno ok gin meki tibo tieko tidhi biyud tich bidhi kar tich kuom in to you it is a benefit en gima yudo kokonyi biyudo tich tiyudo ni tinde mondo joyud tich en gimoro ma okyot kabisa. Koro kaka japuonjre onya neno ni gino ber nikech dhi konye tieko piyo ka jowadgi manoparo ma pod ne gin go koso graduate pod bet e skul en to setieko to dhi yudo tich. To be dak awach ni gini ber nikech nyathino koseyudo tich bikoro odhi a field of work makoro tiye ibo yudo ni kirango gimiluongo ni competency in the field of work kakitiyo iyudo ka nyakono kata ng'ama neno siep japuonj no marks mano yudo ka ok gin mek adieri awach ne daktari ibo yudo ka results mo ogolo e lab ok gin gik madieri to gigi biro hinyo jopiny. Koro Hera gi japuonj nikech marks ni ok anya wacho ne en gima ber to kanya wacho ne en gima rach nikech iyudo ka japuonjre en odhi yudo benefit to gino be biro kaka ne oko wacho obiro gi package kin japuonjre tin osiep japuonj ko biro e class ok ochuno kata nyaki dhi class ibeta kanyo ina lazy kata classes go kidhi itieka ni exam ing'e ni ko biro ni tadhi yudo mong'ere. Koro Hera gi japuonj nikech marks ni en gima dier to en gima endelea kata high school piny kocha kata primary en gima timre kuonde duto te emane gima nyawacho. Ero kamano ahinya Rex in gi lek mar timo weche gi mag chike kendo rango gi gin gik mopogore kendo no ka nyaka sani oganda ni kod riyo mar dwaro somo kendo mar yudo yo makare tido ka miriambo donjo kar ka Hera ma nyabedo mar adier kata mok mar adier pok ofwenyo kata ka jok ma donjo Hera nikech marks gi jiwa kendo ginyuomore kata gidhi e keny mano bende nitiere sigana mopogore mabro thuolo mar mondo walose to sani kakirange bende ni gimoro matimore bisewinje to sigana miwinjo gi joma chuo bende ni e ka gima nyalo wacho en ni twak ma kawuono ni obire sama long ahinya nikech mbalariany mathoth chano timo penj dwe mar 4 moko be ang'e nosechako to gima nyalo wacho en ni Hera ma onego bednu bedo e kind japuonj gi japuonjre onego bednu en hera mar somo kende ok onego bednu obedo hera mawuok e somo to chope ng'ango cha aparo ni mane gima wawacho sani to ka japuonj nyalo dok piny ma donj e hera mar ng'ango gi japuonjre mopuonjo iyudo kamano duoko piny nyadhi makata japuonjre no miye seche moko nikech gidhi duogo to gibedo e level achiel nikech japuonjre dhi wacho ni at the end of it all wan e hera kendo wan osiep gi japuonjni onge tiende mar mondo mi abed kose atim gik modwaro to kawatimo penj to adhi yuda marks nikech nitie kaka wang'ere kuma jikia omiyo en gima nitie skunde wa mathoth to kendo onge mana e mbalariany kende en nyaka skunde primary to en nyaka skunde secondary iyudo ka nitie jopuonje moko ma bende pod tindo wuok e graduation wuok e mbalariany to donjo e job market pod gitindo rembgi pod liet ka gineno nyadendi e class kacha wiye wuok e gima no dhi puonjo cha to neno ni aneno gima anyalo luongo gi dhongere ni a potential wife iyudo ka riwruok no endo mabede kind japuonj chako wilore japuonj chako wuok gima no puonjo to
o change the conversation, obedo oduoke korka hera. To nikech japuonjre ma japuonjni, be ipenjori ni kachako wacho gini endi, be ji dhi yie koda, kosa dhi report e kanye. Wach ni endi en wach marach ahinya, kendo mang'ol maduong' ahinya ka japuonj nyalo bedo gi hera mopogre gi hera mar somo kod japuonjre mopuonjo. Mano gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. To bende mipenjo sano bende en gimoro ma jopuonjre gi orwako kata dipo ni ohero. Bende samoro nyathi bende nikech nyathi mantiere e sekondar kata ka obed sekondar to renjo kar kanyo ka idhi puonjo. Nyathi mantiere e skul kata ok diwach ni en ng'ama oseromo bedo e keny kata minyalo wacho neno wife material kanyo. To koro kama gintiere idonjo kacha idhi puonjo to yudo wife material. Tefena gichopo giwuok e sikul gibiro kacha gin kodu giwuok e mbalariany mopogore opogore kama gintiere. Ochal nade nikech magi nyabero ni gin jok moko ma osebedo godo kata e sikul gin jok monego riwruoge mopogore opogore mana kuom ranyisi. Ochalo nade koka kori ka itemo pimo ngima mar japuonjre manie osiep kod japuonj to gima gidwaro kacha mana max en oduogo mana to wacho ni ero en di monyolo mokwongo Cleophas nitiere weche ariyo kae. Wach mokwongo en moro mani nyako ema dwaro mondo yud maksi koro dhir japuonj, to mar ariyo nitiere moro mar japuonj ema dwaro nyako, koro an adwa wuoye mar ariyo no. Koro mar ariyo no wach ni en ema ji okia ahinya, lakini nyiri hinyore oko kae. Inyalo yudo ni situation moro ma nyako koro otuone kata results, ting'eni wach ni we awuoye kor university koni, koro ing'eni nitiere gimiluongo ni desperation. Koro samoro nyako nitie desperate mondo yud degree. Koro inyalo yudo ni lecturer, japuonj yani, otame ni koki miya gima dwaro ni to ok dhi yudo nini. Koro ing'eni mano yudo ka nyako nitiere tight spot ma nyaka odhi otim gima lecturer no dwaro. Koro mano e gima timore on the dark side koni, ing'eyo. Koro mano e gima iluongo ni desperation. Kaso mar ariyo en luoro. Gima timo gigi nyiri oluoro kokae. Gimomiyo wacho ni nyiri oluor en ni inyalo yudo a situation moro ma koro oseluongi office. Koro koseluongi office, koro japuonj oketi kanyo nyisi ni koro odwaro gini. Koro kaka in nyathi skul, onge kaka dangi tamri japuonj. Ng'eyo, mano nyalo kelo cases mang'eny. Kasto kata koro kochungu e court, eritero japuonj court ni koro japuonj ni mulaye. Koro japuonj dhi penj achiel ni, wachane no kaka ni kwera no e office kacha. Ni nyisa ni no hapana, kose ni nyisa ni no, we, au kadwa. Ing'eni koro, mane gik ma koro kelo confusion. Nikech, mokwongo, nyiri gin desperate. Giyudo gima gidwaro. Nikech, giluoro rem, kata samoro, gin focus sana gi weche degree, weche certificate, weche yudo A. Koro amomiyo mano samore ma japuonj nyalo kawo advantage. Nikech ong'eni ka timo nyathini orem, to nyako miya gino mondo kik orem. Koro mano e dark side manyalo wuoye. En ang'o ma timore ma nitiere ga classes moko mane wacho ni gin life skills. Mane wacho ni kiwacho no to beda no. Weche gi nolokore nade? Mo wacho ni kipuonjo nyathi ma dichuo to wacho ni ibed assertive. Ma kiwacho yes to yes. Ko wacho no to no. Weche gi nodhi kanye molal. Mo wacho ni nyathi ma nyako nigi luor. En luoro mokwongo lernwa kar ka gimi wacho. En fear koso respect. Nang'o mantie ka momiyo japuonj ni? Japuonj moluonge staff room. An gima nyalo wacho ni en fear. Nikech mondi tamri atama kaka nyathi skul kuom japuonj timo ni gini, mano luoro. Ing'eyo, ok en respect, mano luoro. Debed respect ditamuri tiwuogi. Nikech mani respect kendi respect japuonj. Ing'eyo. Koro mani gima nyalo wacho. Kasto mar ariyo, like, ere kaka wach gini mondo kik wuog marach. Olal.
penja na okadwa chwanyo ji. Aya, ango duo kanyo Tifina. Ango lerno mathoth gimoda wacho, maporo da giwuok. Luoro ni lal kanye. Nikech wacho ni kanye kama entiere. Yeah. Kendo mano kodonjo, iyudo ka koro japuonj kata gi japuonjre donjo e weche ma Rex wacho ka ni osiep ma chopo nyaka e ng'ango. Koro gichopo kumoro ma iyudo ka japuonj nindo gi japuonjre e kinde ma gintie kamano migite mang'o mondo mi Max obi to bende iyudo ka Wycliffe osewacho ni ero giminyuolo ka ne jadi nyuolo e kata ng'ama onego bed ni yudo pass ero chopo e first class to wiye ni nono. Gino timore Brenda, luor ni akanye koth chako go jogi kama chalo joma chuo gi jok manyiri duto. Ing'eni kalure gi society modake sani en gima ong'ere. Once ng'ato nitiere e ong'ala mamalo mohewi, nitiere kaka ing'iye. For example, an Brenda, owach ni nitiere japuonj ma nitiere kaka osebedo kong'iya. To pache oseparo ne kumachielo ma an pacha onge. Koro wach ni japuonj ni obiro to o approacha to nyisa ni Brenda aneno kama but anyway they are always not direct. Nitiere the way they lure you into bedo e achiel kodgi. Koro wawach ni onyisi to ibe ine school ka ing'eni ma japuonj ma bro puonja pile ka pile. Omiyo wacho ga ni wan kaka nyithindo manyiri we are so vulnerable. To bende bedo ni in nyathi ma nyako ma ok nyal chung ma wach ni kose wacho ni en no awinjo ka tinde giwacho ni ka nyako nyisi ni no mano tiende ni yes. Kora keni ko nyisi ni yes to tiende ni no ama akia kaka tinde gikawe. Awacho ga ni nyathi ma nyako onegi bed ngama stand up for herself. Koro wach ni japuonj ni obiro sani odwara osiep to wachna ni atamora wachneni. Ing'eni nitiere gik moko ma biro gi tamruok momi yudo ka thoth nyithindo manyiri timo gigi nikech kaka dang gi tim onge. Japuonj obiro iri to ma japuonj ma puonji pile like kwa ng'iyo e mbalariany japuonj ma determine kidhi graduate kata ok idhi graduate. Japuonj nyalo bukre abuka to wacho ni Max onge kata no kitimo kat lakini ining'e gie pachi ni gini to natimo. Wach ni japuonj ni onyisi ni dwari itamori ma in kori ke kode ma wach kata ni go ahead mi dhi report. Ing'eni kindi gi japuonj ni ok dhi bet maber. Koro kiseneno kotimne ng'at achiel kama mae gima kelo gima waluongo ni fear. Luoro ni biro from experience. Ineno gimotimne wadu ng'ani notimo kama at the end notamore japuonj to at the end gimotimore ne oko graduate. To ng'ama no yiene japuonj ni inena nena ka ngima ne dhi maber. Samoro bi nyalo yudo kata ni iketo ni aketa allegations moko ka in e class kanyo mabe ok donji. Omi yudo ka koro thoth nyithindo manyiri neno ni janyuolna ochulo fee mondo mi abia som. Kadok dala maonge grades molo kia e anyuola ma baba uger kaka obura kamach. Para ni adwa dok dala to pesa baba osechulo to adwa dok neni ati aonge grade to kaka dwa dhi pimone ni aonge grade nikech japuonj no kwayo osiep tatamora tek. Ing'eni sechego be koro ibedo confused ipenjori ni to koro atim nang'o. These are some of the things mamiyo nyithindo manyiri donjo e weche. Ing'eni kaka nyathi ma wuoyi nyithindo ma wuoyi wacho ga ni they can always take care of themselves. Ing'eni nyathi ma wuoyi koyudo miyo moro madware ok nyal chuno nyathi ma wuoyi timo gimoro moko dwa timo mana koyie. To be on the other side nitiere nyiri moko mabe neno ni after all gima ji obiro yudo e university is just the grades. Awinjo ka ji wacho ni university en harambe then tunasonga. Koro neno ni let me just do it because at the end of the day everyone wants to graduate. Koro odonje wechegi. Lakini an kama pod asisitiza onego bedni nitiere yo moro minyalo konyi godo nyithindo manyiri ma ka iseng'iso japuonj ni no to tamore onego bedni nitiere setup moro e mbalariany mamiyo japuonj kisetamre there is no way monyalo tampa gi Max ni mora e school but kapo ni pod dhi mana mbele kamano nyithindo manyiri kod macho pod bro bedo mana gi tich matek e school. Ero kamano ahinya weche Max gin gik moko ma tek mula ahinya. Mbalariany ma Moi kan nuselose tinde ji yudo duoko yo makare. Sani wan maber ok wan marach. To kinde mang'e duoko mano Wycliffe nitiere janeno moro ka nikech twak mwalose samoro japuonj nene ok ang' waluong nyinge wamiye nying ni Nancy. Nancy wacho ni an osekwayo osiep to natamora to nakale achiedh nade mapek to odhi nyime kowacho ni
I've struggled with my graduation because of that. Mano timore nikech okwaye odagi odhi mbele idwa ni graduate to gigi onge. Ochalna di kinde ma gigi timore ka ng'ato mi marks mok mari tin men gi paper. Don't take an internal examiner gi external examiner. Okay, apply for remark. Kara kose none kendo gi japuonj magoro pogore gi ma dwaro jama cha osiep kata ma dwari osiep. Kata maybe seneno kigombo to ero sedagi to koro wacho ni koro Wycliffe ka in koro nyaka nyowi marks moko wiye kaka koro dhi nyime. Ineno Cleophas, gima timore niya, kaka nawacho mokwongo. Mondo iluwo kenge gimichope gine michope kaka idwaro no dhi bedo matek nikech samoro iwacho ni japuonj ni dwara kamata atamora koro aluwo yo moro adhi dhir head of department adhi dhir dean adhi dhir ng'ane ibro neno mokwongo ibro ndiko emails ibro book appointments maka chieng'no chopo tiyudo ka graduation list mar 5 kata mar 4 oseredhi to in nyingi onge. Koro gima timore luoro ma iwacho kani luoro ni bedo nikech king'iyo kuonde tiegruok kata mbalariany iyudo ka lecturers kata jopuonj nigi teko kabisa e chiwo marks nikech kopogore gi primary ma bang'e no iwacho ni to KCPE tinde ndalo cha ne KCPE to ang'aneni kanye ok idhi bedo neke mantie an weri koda iwinjo ok idhi bedo koda to mang'e maber ni kidhi graduate card no komake owacho ni kat ni yudo nono to adieri ni yudo nono nikech ene mong'eyo ene lecturer kopo department obento wacho ni adieri gin to na nono to en nono no ne ten maonge gimore yie to iting'e maber ni gini nokanyano nikech nasome koro teko ma jopuonj nigo e kuonde tiegruok gi mbalariany iyudo ka ni malo gimomiyo luoro ni bedo omiyo kenge midwaro ma mondo ilu mondo ichope mondo ing'e yo mar atichi iyudogo dhi bedo matek ibiro kawo kinde ibiro kawo dweche inya kawo kata higni jok moko goga nduro erokamano tifena ni gimoro modamedo wiye kanyo kapok adhi kuom jomoko manoko iseparo gimira wacho gima do wacho tarach orach ok ober gini ni mokonzo gigi timre kasi inyalo yudo ni gimomiyo kwanza ji luor onge power nyiri onge power e universities kata wachni kata primary kata high school onge kata gimomiyo inyalo yudo ni ka gini an matim na donge ta aluor ere kaka dang' adhi anyis nyako wadwa gini ing'eyo dang' opar nade kasto mar ariyo ere kaka dang' aweri gi japuonj ing'eni kwanza mokwongo kaka omi jopuonji power mang'eny onge kaka dang' watim nade yang'eyo gini gi kizungu wache amalere okay wakia kaka kaka wanyalo pathways japuonjni nikech japuonjni oseketi makoro saka saa makoro kitamori to koro nyisi ni ane kokinyal nini gini kokinyal miya gini kare idhi rempenj kata kitamori ok idhi graduate kaso katieko kodi tachako ori lecturer moro dhi timoni kaka odwaro koro kitamori gigi te ing'eni mano koro isewang'o iye nikech itamori mokwongo ni tamori koro kichak iduogo iye obro nyisi ni otiyo kodi ochako ori lecturer moro no chak tiyo kodi ochako ori lecturer moro ing'eyo koro chalo ka en gima en chode en chode ma ok inyal tamri kaso an gima inyo sana kaka wan nyiri and ling but an gima wacho gani the moment ni isego mpaka idhi nyiso nyako wadu ni ing'eni an gini timore naga kama to nyako no be samoro gine be timore ne koro kisedhi nyise bro dhi adhia kamano makoro bed kaka group the moment usebedo group to ubro bedo gi duol koro ing'eni kusechako keto strike ing'eni strike en gima risky sana e universities the moment nuseketo strike koro ji bro chako penjore to jopuonji gi timore nade gi nyithindo kasto yudo gima chalo ka proof ma japuonj ni timonu kamai mane kaka unyalo golo japuonj ni e school otherwise to gini ok dhi rumo ka sen baka moro ma timore pile ma onge nyako mosechung' mowacho ni gini timore naga kamae nyiri oluor
to king'eyo bende iseyudo kata jok moko ma ing'e ni ng'ane to ni osiep machalo kama to un kaka osiepege ukonyo gi machal nade koso ok giwinj ga wach iwacho ga ni nyako mane osiep kata mane hera kone gima opogore tek kikore ne owe nyawacho ni ijasike be jok ma kama gin go e klas mokwongo mano ok hera mano ok anyal wacho ni en hera nikech gimichuni ok en hera nikech mano chuni mano gimidwaro ing'e ni ka en gimidwaro iwacho ni japuonj ni tahero mano to gima inyalo elewa ing'eyo mano gima ni koro idhi ne grades mabe nyaro japuonj ko eri do mano be pod mano wach ni koro nyako modhi adhia ne wach grades ing'e ni koro mano en chalo kaka ohala kaka wadwa ni oketo ni en package lakini nitiere moro michuni godo mane gima watemo differentiate. Ero kamana nyakwinta tie gimida medo wiye kanyo kapok adhi akia Kisumu Millicent Adhiambo ka oikore ang' wayude e kinde mabiro mbele kanyo. Adwa medo niya gima wanyalo wacho e wach ni like the conclusion of it all en ni most ladies fear the repercussions. Gik mabiro kisetamri ang'o madhi timre after kasetamra. Kitamri mokwongo ok ibi graduate. Kidonje school 2019 inya bete school bibet joma ni biro go tiekin podi rito. Ting'eni kini ka indio ripo bed ni tieko tidhi manyo tich. You have other things to attend to. Nitie gik midwa timo gi ngimani. Koro ji oluor the repercussions of saying no. They can say no, yes, ginyalo chung to giwach ni an to kadwa lakini koro kasewacho no kasto ang'o madhi timore. Mane gima ji oluor, mane gima nademe. Onge kaka inyalo med gimoro e wiye kanyo mondo inene isudo nyime kata mokalo kata kisewacho no to idhi nyime kata gima chielo mopogore koso kanyo kende ema nitie gin repercussions machal nade mapono ne jogi oluor. Repercussions nyalo bet gik moko kaka wawacha sani gimwagoyoni koso marks no. Inya bet e school for a very long time nikech nitamri japuonj ni odwari osiep titamori. Kisetamori japuonj ni iyudo ka en lecturer kende who is taking you through that unit. Unit no iyudo ka lecturer ni kende e school te en mopuonjo unit ni. Onge any other way minyalo kalogo mondo iyud marks kopogre gi lecturer achiel ni. Mano one of the repercussions inya bet e school for a very long time. Repercussion moro mar koso wacho no nyalo bet ni in kaka nyako kisewacho no japuonj ko biro e class odhi chako treat nadi. Nisewacho ne no obiro to koro osiko jari nitie gimiluongo ni self esteem. Kobire class onyalo miyo your self esteem bet lowered kiwach kitingo badi kata kidwa duoko penjo to okoyieri koro yudo ka somo ni school your life gets so rough with the teacher magima nyiri mang'eny tamore nikech giluor gik machal kamano ni dhi timore negi. Rokomana enya Rex ndigi ida jiwo weche mag luoro madonjo karka gigo mabiro bang' ka weruok ni osechopo kare. Kisumu ikore kusopodi mano Millicent podi Rex mana kida keto karkanya dakika achiel modoni kato bang'e ka yweyo ka waduogo ang' waranga ne twak matimore counties. Rokamana nya Cleophas kapok wakawo yweyo anyalo medo gimore ewi gima Tiffany osewacho ka. Luoro ma wawuoye ni luoro ni biro mostly nikech self esteem. Iyudo ka nyidendi ema ndalo mang'eny kalo e chandruok mar hera gi jopuonj ni to kaka nosewach ni gini biro gi package to ok ni nyidendi duto ma package ni biro negi gitamore. Nitie moko mabe wacho ni ka en ni adhi kalo kendo ok adhi bede class mora mora ting'ene school kacha ji dwaro mna ng'ama appear on top of the list akalo koso kakalo idwaro distinction idwaro pass idwaro fail to ka en package mabiro gi distinction then nitie nyidende mawacho ni wadhi adhiya nikech ok adhi dhi class tadhi kalo tiyudo ka nitie jomoko mabe mede obiro nyaka gi package mar pesa koro iyudo ka en gi self life yani ni lera school kacha mbalarian kacha iwuotho mna ka boss class be ok ibi tikalo make gi kanyo ang' waduogo nyakoro mo jong mondo wapenja ni jok makalo ga kala to bi class giyudo giwuok mana oko en onge ga to max to yudo wakaw yweyo masani ka waduogo kod Temisi bedo kioronwa chenro pod en mar mbaka romo kik idhi mabor. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber
waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Are you ready to turn your Skizatunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizatune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizatune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza Tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Peperusha Avieta na Shabiki.com. Boss, ili dream yako ya kuwa pilot na kuomoka bado uko nayo? Bas, ingia pale Shabiki.com. Peperusha Avieta na minimum stake ya 10 bob peke yake. Na ukiget the highest odd, yani multiplier of the week, tunakujenga na 250,000 mara hiyo. Alafu, number 2 na number 3 wana win 75k na 37k kila mtu. Usitance. Tunakupa up to 10,000 bob ukiwa among the top 100. At Shabiki.com, hakuna kulose. Minadai wote twenda hivi. Peperusha Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand Hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Utalama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Yud thuolo
mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach adi achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Manera Mugi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu magi. Ramogi Night, chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kachir gi ajawa. To kure kodwa bedo bonde isore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela miela zipea onge ngama wacho. Wela pomo chandaga. Umechewa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Aya, ne koromo ge jwangen moro ne pudikete karka chenro mar mbako romo. Wan tiyo kang machalo koni ni warito mondo wachop jauchiel mondo mi koro waponga chuth. Wacho ni duol machielo bende mar japuonj kata jal mosetemo tiegore to chal ganade gi duto kata mosetemo tiego ji mopogore nyakoromo ge jwang ka unantiere karka mar mondo mwagone sigana machalo kama to sani nitiere ote moko mada somo pat janeno kama entie akawa ne ote mane Facebook X kachiel koda kambi moro mar YouTube wantiere kanya achiel kachiel sani wanyayudane ote mago mag Facebook achiel kachiel ero umbe ote man ka musomgi nawacho ni Cleophas gini na dier osiepa anyalo paro diere mana ne sikul gino ne timre nwa pare Kevin Arucho ero kamana ahinya notimrunu nade dipo ni mano eri koso ni ero japuonj Poliva wacho ni daka ne jo Kisumu Day ka bwana koso gin gionge Kisumu Day be gino timre deber ni gimbe gin gusiep Polika pero kamano kuomote mari aya Sharon Onyango ni gini to podi. At the moment you are done with your school actually studies kila mtu anaenda kwake mission accomplished acha maana kakote mare Boniface Woodjen ajo Cleophas wono biro la vela wan hour we kuru kenyo wan kaka jopuonje koro wacha ni ero wano lawre gi jopuonje wano kwa lawre gi jopuonje ogao bena mae kama de wabede gi wach mano kama ntie ka gigi gin gik matimore zaidi both for men and for women university students and ne asero japuonji o en kacha matek kendo ma serious ero kamana ahinya mago timore sikunde machielo kwadhiro kanyo jakinyalo mori wacho ni anaseneno gi mang'eny but an pok ne abedo victim but at form 1 japuonjwa moro ne dwa aras wacho ni Macha was just a monster targeting young girls wacho ni nonyalo keto ni marks moko ma ok ni kare mondo idhi complain
for him to corner you in the staff room. Then imagine he had to put time for any complaints concerning marks to late in the evening, cast staffs or say. But now they are don't know Prince no wachonade. I was so innocent. Japuonj ni emanogolo chunya air Greek. He stopped and later got a transfer. But Sani, Maxi otimo newa embalariany. Victim ginga children late by kilometers. Mano late by far. Erokamana inya. George Abraham, wachani ang'eyo mang'eny. Ng'ama dichuo, temibedie gi besti moro. Ma en Chodoro, lawyer, Chodororo, obila, lecturer, thank me later. Magi jok madwa ni osiepe bende donje nyakoro moga juang gi chal nade kamano e chal mar wach kama gintiere. Notemo mana rango nyakoro moga juang ni kama gintiere kanyo to gintiere ukenge mage. Adana adonje ka kendo alos kod Wilson Ochuka arwaki ni machiegni. Ma en tielo mar ariyo dano mondo onye na paro mopogore opogore. Jo pa rowere gintiere mbalariany gintiere kuonde mopogore opogore. Nyaka sani ibedo osiep lecturer, ibedo osiep japuonj mondo miyud marks. Gigi timore mbalariany sekondar kuonde mopogore opogore. Adieri mar wach ni kanye e gigi duto ka irango. Erokamano maduong' ahinya Cleo kuom thuolo ni mimiwa mondo watwak e wachni. Adieri makende ni weche gitimore, especially tertiary institutions and higher institutions of learning, yani kuonde tiegruok mamalo gi mbalariany. Inyalo yudo ka japuonj manyocha kotieko tiegruok mare to yudori situation makoro ipuonjo jok ma yudhe. Inyalo yudo ka ipuonjo jok ma ok yomba ahinya e higa. Tiende ni kaka japuonj, jogi neni kaka japuonj to at the same time ok gineni kaka japuonj, gineni kaka mbasgi. Koro maa nyalo kelo chach ni moro. Sama i-deliver content, kata sama ipuonjo, inyalo po ka nitiere ng'ato kata japuonjre moro ma en kar mondo winj puonj mipuonjono, en ochika chika wang'e kuomi tir. Omi bagni kaka japuonj. To bang' mano, ineno ka gini en gima koro dhia mbele kamano. Lakini tiegruok ma ipuonji oko kucho kata tiegruok mar puonj, nitiere gik moko ma be ipuonji mopogore gi pedagogy kata kaka owinjo bed ni ipuonjo. Child protection laws ni kanyo. Koro in kaka japuonj yudo ka mago gik magayi idok chien matin. To kata itemo mondo gigi ogayi, force cha be pod ni koni. Koro yudo ka ok en gima yot ahinya ne jopuonj seche moko. Lakini kisebedo ng'ama duong' to koro pachi kanyo to nyaka ing'e ni ang'o mokeli kanyo, to ang'o mowinjo bed ni timo, to koro itime atima maber. Koro kaduoki gigo to nitie. Erokamano ahinya. Otimore kuom jalno ni the MC Jobu. Wacho ni en moro makende ka in nyathi sekondar ma pod tin. To ja degree ma japuonj chem gi physics ukwayo osiep. Be inyalo tamri? Mano penjo mantiere ka. Brenda, penjo ni asomo ni karka kachel koda ka jima moko mapod ntiere karka. Japuonj chem gi physics ukwayango osiep. Kendo koro koseko osiep wacho ka in jambalariany pod imanyo degree. To dokta kata profesa moro dwari osiep. Awacho kanyo donge en moro makende. En gima mit kabisa ka ng'ama oseloso dwari. Hera en gima mit. Kendo Hera oko yiero. Hera mako ja klas 2 gi ja degree. Hera nyalo riwo pasta mogik no kasome yamo. Otemo wacho ni Hera riwo pasta gi jaketho. Mano bende gik mantie kar kanyo. Kata mano ote moro kati mbui mar Facebook. Gima chalo kama moro mantie ka gitimore kendo nyamiyo ka ng'ato wacho ni oyo ka Brenda nigo osiep gi japuonj cha. Abiro anyalo manyo japuonj machielo cha abedo go kama chalo kama. Ing'eni lure kaka dhano
wadongo kuonde mopogore opogore. Alafu kaka waparo gi kaka waneno gik moko, the way we view things opogore. Koro kaka wacho ni ka omanyi gi ng'at moro mantiere higher class moingo mari ten gima ber. Ingeni lure for example kaka an, let me speak on my behalf. Kaka an owach ni an e high school to ngama ja degree no obiro manya. Ingeni bro bedo matek nikech by the time man e high school my brain hasn't developed that much. Koro kata kaka wabroga reason gi ngani ingeni bedo matek. Ntiere ng'at manyalo ng'iyo the positive side of it. Iwacho ni ng'ani dongo dwara to en ng'ama nigi pesa, onyalo timona gimora mora madwaro. To kapok itimo mano, penjri niya, okalo nyiri adi koko chopo iri. To en gi lengo mane momiyo in emoneni momiyo oyiere. Oda medi max. Dong itie kache koro ida wuok edi mi yudo cha. Ingeni ka in high school. Medo ng'ato max e high school I think is the worst thing ma japuonj nyalo timo. Nikech chemistry kokiwinji koko donjni oko donj ba. Kati tim manango. Omedi mana max. Omedi meda mak internal ka chopo mok. Kachopo mok tiyo gigi nono. I-drop ma ng'ato nena nyathini nitiere kaka nyisi time. Ingeni ber ka ng'ato kaka wawach ni college or university. Oken gimoro mudhi timone, joma timone, I'm sorry for you guys, I'm very sorry. But kagin internal, ing'e ni mae kaende hadi mwisho. Anang'e ni distinction mimi nimepata. Lakini penjrie niya. Onego ibed ng'ama riek. Sama iseyudo ng'at makonyi. Ng'ato ing'eni dhi mi distinction. My friend, jitume mondo imbe i-defend gimimini. Ok ni in koro osemi gini iduogi relax. Jitume makata ka ng'ato ponono ni dwa wacho ni Brenda ni eni miega grades nono. To chako duogo bet piny to wacho ni kuom adier temo to temoga, osomoga, anajituma, oduoko penjo e class, like otimo everything. And then there is something ma timore school, of which is disadvantageous to some people. Iyudo ni nitiere jomoko ma okay, akia kaka danga kete yo maber, but let me try. Nitiere jomoko ma iyudo ni jopuonje like Hera. Not like nitiere gimoro e kindgi. Nitiere nyithindo moko ma they're just loved. Of which koro claims digani kia japuonj mane dware japuonj. But indeed if you look at things deep down you find there is nothing. Ingeni mondo mi be chopo kang ma japuonj like Hera. They just like you, they don't love you. Nyiso ni nitiere kaka ijituma. Tingeni ko chak wach weche makamagi kuom ng'ato, like ne an gi osiepa moro mane iwacho gik makamano kuome. Koro nowacho ni donge an muketho nyinga ni japuonj makama watimorego kama to onge gima timo kode. Now let me justify the statement that you're saying by doing whatever you are saying that I'm doing. Mondo mi koro owe bednu spread rumors, o bednu spread adier. Ebe no max. Haya wabomanye ka kendo. Ntie ote wo ko moduor Veronica wacho ni Cleo Woro wacha sexually transmitted grades. To apenjo ni bende gi ntiere board marango weche gi e sikunde. As a school ang'o magitimo kaka okenge magiseketo to stop such behavior. Kose sikunde ka achiel gi government oling to gik machal kamagi timore ma gik mantiere karka. Penjo ni adani wapoge dere yang warang kaka Tifina duoke kato pat machielo wiki angi duoka ne kama odong karkanyo. Gigi ntie sani kendo ratich joma nyiri kendo kama gintiere kuonde mopogore. Bende paro nitie kumoro makata osiepe no dodhi ogoyo report moro ni oluonga e staff room ka taluor an gi paro machalo kamano kadwa weche gi majapuonj ni dwaro. Mano opogore gimoro miwacho ni idhir japuonj mondo mi obed osiepi mondo mi omedi max mopogore. Mokwongo ka in high school, ngeni high school chon ka nintiere gi situation machalo kamano, ninyisiga ni idhi ir japuonj manyako. Dhi nyise ni japuonj ni tima kama to an ok adwar. Koro kise dhi nyiso japuonj manyako kamano, en modhi elewa situation no. Kendo en modhi tero wachno mbele. Ngeni en kotero wachno mbele ti idhi ne kaka idhi solve gino.
Koro mano gima nyalo wacho. Gitude tura kod jopuonje wetegi machiegni kodgi. Manyiri. Rem tiere yo sirkal koso ten sikunde manyamiyo gik ma kamagi pod nyayore kendo wang'e maber ni jok ma graduate ka wuok gi gino ma Oduor Veronica kani Mombasa owacho kaka ni gin sexually transmitted grades. Gin grades maluwore ni inindo gi japuonj moro, japuonj ero miyi gik mopogore opogore mantiere ka ma gik matimore e mbalariany kigolo jogo ma ok nigi lony makare mondo mi gitele migepe mopogore opogore. Gima nyalo wacho ni Cleophas en ni mana kaka mibadhi gini chalo mibadhi nikech otimore ga i tok tent. Ok en gimoro mitimo ayanga ni wuok ok watime rudi nene. En gimitimo ka ji ok ong'e, en gimitimo mopondo. Koro bodies temo keti, telo moro amora moketi, apise temo keti mochung' ne kedo ne ratich jopuonjre. Thothne yudo ka onge gi teko cha. Entiere ndio, to onge gi teko. Kech sikunde ahinya mbalariany gintiere. Nasewacho ni kaka mbalariany ma Kenya ka ibro yudo movement moro ni campus me too. Koro gintiere ndio to ogionge ga teko cha. Idhi yudo kendo ni kidhie kaka mbalariany mamoi, idhi yudo kiwuotho kitemo wuotho e street kata kitemo wuotho idhi yudo kuonde mondiki okenge minyakawo, steps mi follow. In any case ni right ni obeda otimore nade ode orochi koro ntiere gin steps malara par koro kitemo ng'iyo gini en gimoro mantiere to onge teko entiere to onge teko kare moi usebedo gi lony tiyo nyaka gi steps tiyo nyaka gi steps e bath ndara gik monego bed ni timo opogore opogore. Quinta Agunda nitie janeno kaluongo ni Frederick Barak wacho ni oyawre Cleo mos na youth mago youth wetena and Fred kawuok just mano Jaramogi Odinga University of Science and Technology gisego mobira ini chenro ero kamano Fred obomanyi chemori bie kipindi ka koro watwaga achiel kod jowetegi mantiere just kanyo. Osiep mai kind japuonj gi japuonjre en gima timore maonge wuondruok to gini ok en gima kare ahinya ne jopuonjre nikech onyalo kelo incompetency a field of work, early pregnancy, STIs gini nyalo kelo. Koro en gima onego many kaka itieko kendo onego kawo okang' mager ne jogi. Bende jopuonjre manyiri kata gi machuo nigi paro mopogore ni gima donje ni nyalo kelo na tuo madhi bedo godo e ngimana duto nyaka chieng' awuog e pinyni. Koso en mana donjo kidonjo gi wi nono gima ne Brendo lero kar kanyo ikiano osekalo kuom jo klas adika eko kochopo iri kata kok en ja klasi osewuok mana oko jogi nie klas kaka mauntiere ni. Bende twak ma kamagi oganda oyie bet godo mayot magi wach ni anyalo share gi Quinta kon Quinta ni an gi japuonj ng'ane Dr. ng'ane an go ka kata an gi professor ng'ane kawuono wadhi e det godhiambo waseduogo kawuono ka bi klas daktari ong'eyo nikech aol an gi ang'ova ma weekend klas mamade ma jokudaga mondika. Kuom gimiwacho no ok anyal wacho ni en gima ji timo ka giketo ayanga kaka iwacho ni kin gi japuonj ma en osiepni anya nyiso osiepna ni kawuono wadhi e date kawuono daki wach en gima timre to en gima opandi. Doga kuom gima nawacho ni ji oluoro repercussions gini timo yes lakini itime king'e ni an kaka nyako anya mako ich an kaka nyako anya yudo these sexually transmitted infections gik moko mabiro ka gonorrhea ang'o gin gik mabiro ting'e ni mondo bed ng'ama en japuonj ng'ama oseloso yudo ka jomo interact go ng'eny meaning nen ng'ama kalo kuom ji mang'eny ok bed ni in kendi koro samitimo gini en ga gimitimo if you have no otherwise in kaka nyako kichako timo gini ok ni japuonj bira ni adwari tisego yes. In most cases yudo ka itamri at first itamri kin ngama a lady who is in ngama gin integrity ni ibo tamri kineno ka gini dhi ahinya maonge ka kitim yudo ga kama no bet your last option okitime nikech idwaro itimo nikech iluor ni koka timo tang'o madhi timro bang' mano kech koka timo anya koso graduate anya koso tich anya timo ng'aw gik mang'eny nya bet e school kanyo because kata wuok kore gini timo ka ji oluor to time nikech oonge ni otherwise lakini kaka nyako nitie gik moko programs ka ladies empowerment kin nyako mong'e ratiche kendi nya chung ti wacho gini kama to opening up en gima konyoga
kaka Tifina nowacho kingiso osiepni gima ji oluoro en opening up beta go osiepni achiel minyaga trust the issues ni an kaka nyako yudo kan gi lecturer manyako mang'iyogo ok ochuno nyaka bed ni angiso mana jaklasa ng'eny jaklasa abong'ise lakini kaka ang' okonya is minimal lakini kayudo lecturer a lady lecturer meno osiep nata o understand approaching this issue mondo ikete okang' mamalo bobet much easier kidhi gi lecturer manyako wadu and you also have an evidence to prove gik maendeleagi koro momiyo an anyalo wacho kama indi ni gigi ji timo nikech it's the last option ok nyiri tim gigi nikech gidwaro even though nitie joma timo nikech gidwaro but most people do it because oonge otherwise koka timo kama indi tang'o madhi timorena mane gima nyawacho erokamano ahinya Nyakoromogi Jwang' paro pod medo biro kama opogore opogore ang'e ni achiegni gweng' ng'wech aringa ne kaunti ma Migori to penjo ni ang' ibedgo e chunyi ang'e ni ang' waduog duto aranga kwa kete Ruth Nyathi Ochieng' wacho kama osiepe kind jopuonjre gi japuonj en gima rach kendo japuonj moyudo onego kaune hatua mager ahinya nyithindo mimedo negi marks go winjoga matek e sa national exams iwacho ni ng'ato kuongo kawo 30 minutes kapok ochako kata ndiko nyinge piny rwenyogiga kendo penjo tek ne e od penj nikech nong'iyo ni en kata kurem to imede marks magi e joma ndiko nyaka akuna awinjo twakan umoja iwinjo akuna iwinjo twak to iwacho en ondiko nyaka akuna e otas Nyakoromogi Jwang' wadhi ane kaunti ma Migori George manie kaunti ma Migori kendo sani en diere nyasi mano mar pogo basari mano ne jopuonjre mopogore opogore adaftura kod achiel kachiel Jojuma miwane ler ni en ang'o matimore nyaka sani untiere alwora ma Wendo inyalo koronwa kama intiere nyaka sani gin chenro mage ma osechako to nyaka sani osechopo kanye Pasari. Erokamano awinji makare kowuok Awendo kama bende nyaka sani wantie chenro machi omenano mar basari kata mano mar jolwechego mag somo tanye gwego mag Awendo ong'ere ni nyaka samo thoth jonyuol osebedo ka wuotho koni ka bende king'iyo lipot mawuok kuom migepe mopogore opogore yango ne sani nitie jopuonje mathoth ma bende koro manyo omenano mar basari kata mano mar somo nikech pek mar somo bende koro osedhi nyime okinyi ma kawuono wantie kod jokanyo bende e sekta no mar somo ma otiji bono ma Awendo mwadang'e nyaka sama wuene omenda ni mar basari osebed ka ichiwe higa ka higa bende yo makare mijalo jolgo somb jopuonjre koso nitie yo machielo minyalo tigo mondo koro wechego mag somo odhi makare e kinde achiel osebed kiywak ni samoro imiyo japuonje siling 10,000 kata 5,000 bende osebedo kod pek mar yudo wechego mag somo wadang'e ni to paro mosebed kigolo ni ber kimanyo yo machielo mar keto somo mondo obed mano manono ober kipimo kod chiwo basari koso en yo mane ma inyalo tigo mag siro chomo mag jopuonje to ahinya gwenge mag Awendo achiel kachiel mondo koro atuda kod jopuonje ma Awendo mar ng'iyo ni to odiochieng' ma kawuono jopuonje maromo nade modhi do basari to kwayo ne romo nade to kaluwore kod kwayo ni be ma e yo minyalo tigo mar jolo wechego mag somo to wenye mag jopuonje gwego mag Awendo adwa ni kachako kodi moko kichako gi nyingi ichiwo basari jopuonje maromo nade to kwayo joma noro kwayo mar gidi basari ne romo nade oyawre George kawuono wadwa chiwo basari ne jopuonjre nyithindo manie skunde mopogore opogore e Awendo ka wachiwo $50,000 gi wiye kawuono ne wan gi kwayo mar nyithindo joma nyoro kwayo gi ji 11,000 to wadwa miye ji 9,000 kawuono king'iyo kwayo mar basari joma olo kwayo margi muchiwo chal ka gima pek mar somo nitiere en yo mane minyalo ketgo somo bed manya jathi moro amora manya Kenya nyalo yudo basari ni bene yo makare ing'eyo ni basari en mana gima jolo nyiso ni pek